recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we'll make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons. Efinye Kidi, Ramogi TV. Manowach mantie kar kanyo efi kokelo ler kar kanyo dipo ni jotelo losa matek to gima time down wacho ni mana hard talk wacha kacha ni ma e chungwa ma e kama wantiere jim winjo kanyo gima kicho muru komeno ler ingene clear now can satisfied the statements magomolo au kado na kete in a personal way but isiwinjo Babu wino kaka wuoyo ose wuoyo kendo ose mention jog kagi gimiriambo to Babu tere court mondo penje ochiw nonro mar guns gi to en owuon angema bedi gionge ka gite Babu onge ka remoromolo bende onge karka to se wach ni jok ma keto claims abilagi en ratiro margi ndiko statement kata go report ka obila ka ginge jogi beni wone no kang moro magisekawo koso gini kiwacho ni jogi poko maki gin bende giserem korka korgi chiwo nyingi maging'eyo magisechiwe list mabor emomiyo an bende awuoyo kaka wangolo mar jopiny sani jopiny ok ong'ene guns gi mag PS to jopiny ok ong'ene claims ma Babu wacho gi be gin adier wane katikati ka gima kwayo PS Omolo ni mondo kik ng'ato keth nyinge dwani gibede gi a conversation gi Babu Owino. Babu challenge information can help the government to trace these goons. To kwa wacha ni jonjore gi we are condemning jonjore. To some of them are at large. What the bedo gi problem? Babu ni be penji ane kong'e jogi to kony sirikal mondo sirikal o catch up gi jonjore gi. To kwa wacha ni goons. So these goons mara now at large. Moko poko maki. Babu winjo ka claim mago those are just claims no one is establishing anything. Samore ketho nying PS ndire jomoko manigi political agenda margi ma anything motimore e Luo Nyanza bedo attached to PS ndire joma ok mor go office kurembe nyaka wuo clearly, let him not give a general statement no adil gi jonjore kata Babu ni bo owinjo be no bedo cross examined nito information ma en go e wach jonjore gi otebo nikech gini we want to deal with it once and for all. Koro jo piny bendo kiani to iketho nying PS to koso Babu be wacha adier. Koro gima advice, I'm not in the capacity to advise the PS. Mondo gol nyinge e wachni. Jogi nyaka record statement. Babu is not above the law. Samoro claims gegi are true. Samoro claims gegi are false. Mondo jo piny onge kuma chung nitie. Nikech gini kodhi mwachopo kargo kura ka. Onge ng'ama dhi go kura. Kata voter turnout dhi bedo mapiny nikech ng'ama dhi kura onge. An jaka Sipul. Nyochi neno kaka mbunge nano timruok godo. Ng'ano chama mach ka odiochieng' ma ji oneno. Nyaka sani pod wakia kuma adieri nitie. Aya, Kalumani boga gangum ka ma wach norum. Ng'amo mak maber be onge wach norum. Koro magi hotspots. Akwayo PS nikech koro wane ma wan gi bunde. Wamor nikech nyathiwa eman ome bunde. Molo ritwa joma ketho nyingigi be wuog mondo ikelgi mondo gindik statement gindik dhogi nikech samoro nitie joma ketho nying jomoko. To ka en adier ni nitiere kaka goons gi are linked to some political issues. Then kata jo siasa gi they are not above the law. Kelgi mondo tergi e court they are answerable nikech wane ma waketho ochumi maro kamana inya Simeon iwinjo response ma wach muchiw kar kacha koda Kipchumba Murkomen koda jagoro mare mane migao ntiere gimilongo ni system failure. System kose fail to kata ng'ama nitiere position mar telo wuo mamuol maromo nade to weche osekethore e ground. Mondo mi waduog trust ni die mondo jopiny obed gi yie ni sirikal tiyo matek mondo gibed gi safety allow the mbele nyaka wawe police
otim.